Machigni janeno ma Lolwe TV en tarik 16 wantie dwe mar ariyo. Maendi en kinde maber mar winjo chenro mar nonro mar Oboke. Nyinga en Nick Okelo. Abro mi Oboke gi kikoro kuom sani ndi mondo wang'e tang'o mantie igi kabo mana lumo matin tin ka gi kacha. Wach madam rachak godo ntiere Oboke mar The Daily Nation. Wach maduong' kaendi en ni Uhuru Raila reveal secret poll shocker for aspirants. Eni kosa ni koro Uhuru gi Raila nitie gi chenro mano maling' makoro nofwenyore mano endo matimo welo kata nominations mago eko mag party. Ibo wach kaendi niya, Science of the Times, in remarkable departure from tradition that could split Azimio down the middle, a pollster will determine the most popular candidate for elective polls who will then get direct ticket. Akani do time nango ibo timo ombulu mar paro mondo ng'e koro ng'ano manitiere ahinya, ng'ano ma en very popular kuom jogo eko ma bende sani koro dhi chung' mane gimidwa tim ahinya, to ng'ano ma en very popular mano e wach mantiere ni to onge jok bidhi e yiero ma nominations cha, ibro mi a pollster kata kambi moro matimo ombulu mar paro mondo yier ng'ano endo ma ji oparo ni ji ni kode ahinya. Ka gibro time mondo mi giyier ni magi gin jo ODM, magi gin jo KANU, magi gin jo ang'o, we wait to see that. Kata kamano po ni en gima tek ahinya. Hai bende ng'ato nyalo dhi e doho mawach ni to maendi bro mayo gi the inherent right to do nominations, nikech mano endo en gima nitiere kanyo, en ratichgi. Koro party members nyalo tamore. To hai bende maendi bende ang' ing'e nadi samoro gi piny mwantie mar Kenya ni. Do we trust opinion polls? Mane wach makoro bro bedo kanyendo maduong' ahinya. Mondo mi wanene ang'o antiere e chenro no endo e Oboke ni. Ito Oboke ni mar adek, wach ma antie ka mamako wang'en ni jago mane okwongo wacho ni en HIV positive, mano en Joe Murioki, ne otho bang' higni 35 ka koro odak gi kutego eko mag ayaki. Mane wach mantiere. Joe Murioki en ng'at mane okwongo wacho ni entiere kod mano endo ma en HIV e piny Kenya kaendi. Giko endo koro ne ong'ielo orengo. Maendi en ng'ama wasalute nikech en ng'ama ne wacho ni trail blaze, en ng'ano motimo gima ji mang'eny nok par kinde kande kane entiere gi HIV AIDS tikawi kaka ng'ano endo ma ok no bede kuom oganda ni ko ji gi jwala, ng'at ma AIDS ne ng'ama nigi AIDS ok ne kata kotho ne gin gik mang'eny ahinya. To Joe Murioki nochung' motegno wacho ni an am HIV positive. Kata kamano notho kaluwore kod mano miluongo ni en cancer. Magi gin weche maber ahinya wanyalo ng'iyo ni to en ang'o manitiere kanyo. Uhuru Raila seek pollster help with Azimio primaries dilemma. My watch mantiere, the aim is to have a super majority in parliament to push through the alliance's agenda should Raila win the ticket. Mana watch mantiere kanyo endo so manen to koro bro bedo nango mondo mingi parties masani koro dhi Azimio gin Party of National Unity mar Peter Munya, Upia Movement Ukur Yatani, the United Progressive Alliance manendo Fred Matiang'i, Democratic Action Party manendo Eugene Wamalwa, National Alliance Rainbow maendi Charity Ngilo, Maendeleo Chapchap Alfred Mutua, Ubuntu People's Forum Liki Nyanjui, nitiere kaendi Kenya Union Party Manyilo Nyangopo pamoja African Alliance Devolution. Parties ng'eny Azimio kanyo liko do manyinga makoro popular gi parties gi en gimo kikore malich ahinya. Favoritism claims dog UDA in Rift Valley. Sani wacho ni koro UDA nitie joma bende koyo wacho ni ohero moloyo moro. Wach machielo, ICC udugo kendo maendi en ghost. Kata mano mada wach ni enang'o ghost mar ICC udugo kendo ghost ni koro chieno wa malich ahinya. Maendi kinde masani koro itimo ne manendo ma en lawyer Paul Gisheru manendo mane wacho no chung' ne jogo mane ne dhi ka ketho mago kuma gin neno mag ICC kuom William Ruto. Opek abro to enang'o mantiere kanyo. Kama dhi nyime en pajoso moko jondiko ni kaendi inyalo ng'iyo gi. Ai koro nitiere maendi motoring kendo weche go mag nyamburko ibro neno. Kama dhi nyime kaendi, Israeli Prime Minister meets Bahrain Jewish leader in Myanmar. Mane wach mantiere kanyo endo. Mantiere matanga medi Oboke nindi onge malich ahinya. Abro kawo Oboke machielo ma The Star. Oboke machielo ma The Star kaendi wach mantiere, I was offered bribe in Ruto ICC case witness. Ani koro nitie janeno mawacho ni nomiye mano ma en asoya mano endo mar mondo mi koro kik odhi oful kaka ne William Ruto ne nitiere kod mago eko mane gin tudruok kod mago mane gin tulo mano muche higa mar 2007 2008. Ghost of terminated trial may return to haunt DP Ruto's
Deputy President as first witness in Gishero trial takes stand. Mane wach mantiere ginyalo duogo sama koro kone beno duoge ne Ruto nikech sani koro Ruto koro manyo ombulu okone benyo bedo kamano. Chege vote rigging case could open Pandora's box. Mandian Sabina Chege sama koro nyocho penyim IBC kod bende wani wacho ni en ng'ano endo mane wacho ni IBC ne okotimo yiero mag higa 2017 maber, kama bende wacho ni ng'eno wacho ni nino kwal magweko magini yiero. John Murioki wachine ni kanyo to Oboke mara dek manendo is a gallant fighter wa hero wachine. Auditor General queries 8.4 billion afya spending. Auditor General koro jago kono mar Kenya pinyo to omenda madirom billion 8.4 nodhi kanye e weche giki ma COVID-19. Kama dhi nyime na medical Indian mani koro no kaindike koro Moses Kuria gonna nitie kod Raila Odinga Junior ka gin Dubai, ka beno ka gin gi Ruto, gin gi Sudi, en gi Kimunya osebedo kotuore ma gwenge mag Dubai. The MP has been blowing hot and cold in his allegiance to DP. Mana ya wache mantiere. Mos. Oboke ni mar ochiko. Oboke ni mar ochiko wache mantiere kanyende ni former Nairobi governor challenged the decision made by Justice Majanja at the Court of Appeal. Kidero gets relief of 427 million tax case. Nacha wacho kendi ni Kidero wach cases oromo kor Kidero ma kinyi ka kinyi en gi bura, kinyi ka kinyi en gi bura. Wach mapek ahinya. Kama dhi pa josomo kod jondiko gintiere ka ging'eny ahinya. Koro nitie word is kama bende aneno ka ni ka Diamond knows my bae Zushu. Tanzanian singer says that Diamond Platinum know who she is dating. In a Valentine's event, Mahaba Ndindi, the Sukari hitmaker, said Diamond knows my boyfriend. Asked why he decided to walk the red carpet with her, Diamond said, Mtoto kwa baba hakui. Zushu is my artist. It is not the first time I'm attending a red carpet with her. The first time was when I was launching her album, when I first brought her here. She was a child. Right now she is big. Diamond was then asked whether he knew the boyfriend was going to propose to Zushu. People who are in love can do many things. As a leader, I just agree with what happens. As long as my artist is happy, I'm happy. Nje wache ni Zushu gi Diamond nigi wach moro to chal ni koro Zushu wacho ni Diamond ong'enya ka dichuo man godo omiyo samoro en gima ok adier. Jago mano kendo Reverend Natasha wacho ni dwaro nyithinda beach. Mane wach mantiere kanyo. Nyithinda beach mane gimidwaro. ODM leaders protest use of Azimio to market opponent. Maiwanyo timbrene Gladys Wanga ma endi Homa Bay kanyo macho ni Gladys Wanga otiyo gi Azimio mar mondo mi koro otim campaigns mage wach malich ahinya. Bavarians tipped Bayern won't make change attacking approach, says coach Nelsman. Ma wach mantiere kanyo ndo ni Bayern poro dhi nyime kod mano ma entuggi mano mar kinde ka kinde bedo ni gimanyo bao. Ka ang'iyo kanyo en Oboke mar Star. Ruto's name looms large at ICC trial. Sani koro nying Ruto kwako lwasi no endo mar ICC. Details of bribery, threats, intimidation against witnesses emerge in Paul Gisheru's trial at The Hague. Name of DP crops up as the prosecution lays out a case. Nying Ruto koro sani koro ni kanyo mana no timra ito gino kwako lwasi ni kabisa. Mane ler mantiere kanyo somane. School moro nitiere mapodu mar law. School mar law gi blackboard mar bao. Mloso gi plywood. School makama in the 21st century. Ningete school where pupils, teachers share toilets. Nyaka nyithindo gi jopuonj dhi mana e choo achiel. School ni endi en school moko ni kare. Iluongo ni Nyinyira Primary School mantiere Nandi County. Governor Manandi angeni education ok en devolved to ma endi en gima kata mana MP makanyo ne winitiyo gi CDF mar mondo miyo kony ken neno tipo ni endi apani ja kamera na nyalo chiwe mondo miyo nene ni to skul ni endi chal nadi. Magi gin gik mag wichkuot. Wan gi CDF ma MPs yudo, mano we should know. Wan tiere gi pesa bende mawuok mantie counties. Nandi county ni gi pesa. That has to happen. Number 3, wan tiere gi Ministry of Education. All this people ok nyalo bedo ni ok nyalo gero even a classroom ni nyithindo some class machal kama endi. Japuonj bede kom plastic.
Manyien moro en wach mar Gisheru gi ICC kaka dhi nyime sani. Sama bende koro Azimio dwa mondo mi oketgi e kes no madhi nyime Political Parties Act. Azimio la Umoja Coalition, the political formation fronted by President Uhuru Kenyatta and former Prime Minister Raila Odinga, is now fully registered. Mane wacho mantie Azimio koro en party. Azimio koro en party. Ilo chungi Azimio, dhi nyime ichungi Azimio. It emerged as the coalition which brings together Uhuru's Jubilee Party and Raila's ODM and several other political parties applied to be enjoined in a case challenging the new Political Parties Act. Mane wachimantie, sanikoro act moro manyoket chande, ene do tayari. Yuarok nitiere kuro. Wach malich ahinya. MPs drop contentious clause in copyright bill favor artist. Gladys Wanga nyawangaya nye nitiere gi manyo Okelo achiel kachiel ma en act nyalo somo ni koro en ang'o manitiere ma sani ndi Gladys Wanga ne dwaro kod bende bill neno indo. To mo anti to bekemara pare ni I will fight for Kanu's interest in Azimio la Umoja, Gideon Moi now says. Gideon Moi owacho ni obro gore mondo mi Kanu Azimio la Umoja tingeni Gideon Moi loso to entiere One Kenya Alliance. Gima mendi wachire okang'eyo. Party leader calls for recruitment of more members. Aspirants seek transparent and fair nominations. Na wachimantiere. Kanu chairman Gideon Moi hosted the 500 aspirants in an engagement forum as the party charts a political path ahead of the general elections. Gideon urged aspirants not to be swayed by other political outfits, as Kanu, being a member of One Kenya Alliance, was in negotiations with Azimio la Umoja movement. Tini koro Kanu bido nje Azimio kaendi, wachini ndidi bido ni koro direct, koro kichungi Kanu ngeni interior Azimio, kichungi Wiper ini Azimio, kichungi parties moge ini Azimio, omio, all the chalo a general election before general election. Mano koro wachimo wantire ko kanyenda chiel kachiel. Bro luongo sipna kaendi, ma bende chung Nairobi kaendi kaka senator ma ilongo ni Philip Abdulrahman Abur. Olerno amano endo nito tiende en nango. Mage weche mantiere ma aneno kana nyalo lidho ni kanyo kacha. Koro ang'ene weche mag tuke. Wach mantie kaendi ma East Africa Safari Rally Classic pod dhi nyime, nyalo ng'en tanga madhi nyime. Sama bende koro Tusker, it's now down to mental games as Tusker close in on KPL top spot. Mind yan kosa ndi weche mag Kenya Premier League, Tusker medomna dhi motegno ahinya. Sama bende koro Kylian Mbappe destined for Real Madrid. Ma wach ni koro Kylian Mbappe ma jotugo ma PSG odhi Real Madrid kose. One wach mantiere, adieri nyoro tugo maber ahinya king'iyo game ma nyotugo gi Real Madrid. Maja kata ka in coach kata ka in owner mar Real Madrid to ikawe. Nikech tugo maber seriously. Kendo en mabenyo loyo bao nenda chiel ma PSG no gogo Real Madrid e tugo mar Champions League round of 16. Mano en kama ni kare. Messi to nyoka onyaka opicha chia penalty mogo ne Courtois momako. But Kylian Mbappe is the biggest thing now in football. Kowe Messi giri kod Cristiano Ronaldo. Mage weche mane antiere godo. Kawuono ni indigo tieno en thoge kuo Liverpool kawuono nitiere kod Inter Milan. An eagerly anticipated Champions League contest will take place at San Siro tonight when Scudetto holders Inter Milan play host to six-time European champions Liverpool for the first leg of their 16 tie. The Reds were one of the three teams in this year's competition who completed the group stages with 100% record, while the Nazuri finished second behind Real Madrid. For the first time in a decade, Inter Milan will be competing in the knockout stage round of Champions League. Simeon Ingazi maendi ne jatugo ma Milan machon bora kreka nyendo kod jatugo kada coach ma Liverpool ma ilongo ni Jurgen Klopp kawuono ni ndi gotieno warito teka ka jo Liverpool mar mondo mi wanento obro bet nango wanigi geno ni wadhi akanyo gi loch. Sani ng'eni gima timre Champions League onge away goal rule. Kini ng'ama ng'e adhula onge away goal rule nini loyo kocha koro mano nyalo konye second leg. Sani kani leo kaka koro PSG no loyo cha kagi dhi mologi gi Madrid Santiago Bernabeu to koro giwuok onge monne gelo ba achiel kagi na korgi. Tim kaka Manchester City manyolo bape a beach kagi ntiere kocha
mano nye gintie Lisbon. Gin koro gidok korgi kocha, gin kadiyo ni gidhi e quarter finals, round of 8. Sani endi koro mane gimotimre, nitiere 12 substitutions minyalo tim sani endi. Changes mantie, kwa ngani gigo ung'ete, nitie 12 substitutions, to inyalo tiyo kod subs beach in one game. But inyalo maketo gidide kendo, nyiso ni seche moko inyalo keto jotugo ariyo in one go. Koro football dhi kalokore. Gimoko dhi ka change koni gi kocha. Omiyo mondo wane kawuono gotieno ni odhi bedo nang'o. An as usual antie bang' Liverpool, kaka a Liverpool die hard fan ma Kenya kaendi. Ero kamano kuom bedo kodo.